E kinde romo kod ute mag fwambo mawuok e pinje ma oko, e kama bende Ramogi TV ne oyude thuolo mar donjoe, duol mar IEBC omedo jiwo geno mar jo-Kenya ni yiero ma wang'ni idhi tim e yo ma oyanga kata mana dwoko mar lemo mar jatend piny Kenya ibiro landi odiochieng' alanga ma ok otieno. We have 7 days to declare the winner of a presidential election. And let me assure the country and the whole world that we shall not announce the winner at night. It will be broad daylight. We shall inform Kenyans the time when we are declaring. As soon as we finish, we shall declare the winner, and it will be in broad daylight. Mabiro bang' yudo penjo e wi chal mar keto ayanga chenro mar duolno e kama bende ne gilero ni onge gima ichan tim e yor apanda. After checking and verifying that all the entries and the figures are correct, that is the only time he can announce that within this constituency, this candidate got that, this candidate got that. So, we have sealed the loopholes. There will be no text messages as it was done during the 2017. Kama tume tumeweka mikakati mizuri ya kuhakikisha kuwa safari hii kama mtu ataenda kotini hatakuwa na sababu yoyote, mahakama itakuwa na sababu yoyote ya kubatilisha hizo hayo matokeo. The fact that this can actually be rigged through the use of digital technology. The identification that we are carrying out through the KIEMS kit is offline. IEBC bende ne olwarie tago maliet e lwet jofwambo mane othung'o Wafula Chebukati kod Juliana Cherera kod penjo maliw e wi ler mar jopiny jo Venezuela manyocha odonjo e pacho ka e yo makelo chich. E penjo maduong' ni en ni to jogi ni koma nade to gitimo ang'o? Tulikuwa na hiyo maneno na tuliongea na tukasuluhisha, na hiyo tu ndio ningependa kusema. Investigation is in the arm of the investigating agency, not IEBC. So every agency does their work. Just like we are IEBC, we are independent, we do our work, and they do their work. So the nitty gritties of what is there and what and how it was resolved, I think it will be best asked, answered by them. Duolno yango ni otese mogik mag luto ombulu chopo pacho ka tich adek ka bende gige goyo ombulu jumani idhi nyime kod chwalo e apise mag duolno manie gwenge ne ikruok ne yiero maduong'. Next ones were to arrive on 29th, and finally the third will go to get the last pallets. So the third, it is the last bunch of the presidential ballots that are going to arrive in the country, and then we distribute them to the constituency and finally to the polling station. Mor mar duolno en okang' mar sirikal loro sikul kuom thuolo e ka itimo ikruok ne yiero maduong'. We are happy that the Ministry of Education has finally announced the closure of schools to be tomorrow, the 2nd, which now gives us the room to get into the polling stations, which most of them are in the primary schools. Duol mar IEBC olero ni gitimo duto manyalore mar timo ikruok duto ne yiero mochan tim thuolo machuok koa sechegi. Duolno e kinde romo kod ute mag fwambo mowuok e pinje ma oko olero ni yiero ma pacho ka biro dhi bedo ranyisi makare ne pinje mamoko. Walter Nyamba.